Ramogi kawang'iyo mago motende gi weche mag oro en piny owacho chako chenro mar chiwo kony ne jodak e counties ma oro kod kech okwako. Tielo mokwongo mar chenro no biro neno ni kony ochopo ne jodak e counties 10 mani kod rach mogik e kind counties 23 ma osebedo gi midhiero mar oro. Ka oyango chenro no, jatend piny Kenya William Ruto osingo rango chal mar jo Kenya ma oro kwako juma ka juma mar yudo duoko makare. E tielo mokwongo, loche maromo 50 biro chwalo gunde 20,000 mag ochele kod gunde 20,000 mag oganda kod mor tedo ne jodak e alwora ma oro nyaka gie sani ogo e tach. Piny owacho bende singo mar chwalo kony mar pi ne jodak e gwengego kuom tudruok gi kembe mag ji giwegi. Kony ma kamano yudore koa e agulu mar piny owacho mamalo kod riwruok mamoko kaka World Food Program, Safaricom, USAID kind mamoko. Jatend piny Kenya William Ruto yango chenro mar chwalo kony e gwenge ma oro mako gie sani. Kony ma kamago nyako Ramogi oriwo gunde 20,000 mag ochele kod gunde 20,000 bende mag oganda kaka mago mabiro konyo oganda eno ni ochopo kare dwaro margi. The food we are flagging up today, the next consignment, I have already agreed with the ministry concerned and with Treasury to make resources available so that the next tranche will be on Friday, and on a weekly basis we will assess the situation and see what this intervention will mean for the people around the country and what additionally can be done as we go into the future. I want to commend development partners who are working with us, who are distributing food, those engaged in cash transfer on the ground. I have asked that we are going to have a meeting on Wednesday with our development partners so that we can harmonize our approach and make sure that we avoid any duplication in any part of the country, and so that we can leverage on the county teams that are assisting in identifying beneficiaries of this food and other items.